Hello. Hi, Team Dear Life Media. This is Masio Kuto, Nyatika Tolo, your main host. Today, I'm daring life. I'm in Manyata, Kisumu City. I want to talk to somebody special, somebody you've always wanted to know, somebody by the name Bongisa. Odongo pianist, that is Odongo Swagg. Today, I'm with him one-on-one. I would want to know who is Bongisa, his area, his location, what does he do apart from being a keyboardist, to Odongo Swagg, the Ohangla artist. As usual, follow our Facebook page, Dear Life Media, our YouTube channel, subscribe to it as Dear Life Media. Karibuni sana, kawuono awacho dholuo, nikech wan gi Bongisa. Adwa kelo tich mayot. Ni aje Bongi? An mafain. Adwa ni nyisna oganda joka nyanam ni to in ng'a? Who are you? Ji gombo ng'eyi, to yudi bende tek, ipisri seriously. In ng'a? An gi nyinga iluonga ni Eric Odhiambo. To nyinga mar tich matiyo en Bongisa. Eric Odhiambo. Eric Odhiambo en jakanye? Eric Odhiambo en ja Uyoma. Uyoma Katwenga, Uyoma kanye? Chianda. Uyoma Chianda. Mano kikalo Chianda, tikalo Ragengni, ti idhi Luanda Kotieno, area no. Donge neno kang'e gweng'i. Bongisa yudi tek yawa. Ok iyudri? Yuda yud. Ok aneni e YouTube, ok aneni e Facebook, simbi ok ayudi, ok aneni e WhatsApp, in kari yudi nang'o? An mondo me yuda, adhi koni. Ionge keja ni moro miya location, inya tag location ni kae miyudae. Idhi nyisa? Sawa sawa. Erokamano Eric Jauyoma. Bongisa. Ng'ama nochaki nying mar Bongisa? Nying mar Bongisa ne nochakre ka ne nachako go thum tich matiyo. Koro ato nying ni nomiya gi ng'ato ni Boyeta Woodawasi. Manyiso ni isetiyo gi Boyeta Woodawasi. Band mar Boyeta Woodawasi nitiyo kaka ng'a? Nagone piano. Nigone piano. Kang'e ni mano ne higa mane kata kar ndalo mage? Area mar 2016. Manyiso ni idonjo ni e thum, idonjo ka Boyeta Woodawasi? Achako gi nyako moro ni Lady V. Chon 2013. Lady V Nyanyakach. Mana kaka keyboardist tu? Macha to ne pod ago bul mar pien dhiang'. Bul mar pien dhiang'? Mana go ka band. Ka Lady V. Mano ne kanye? Ne wan ga Rabuor, koro ne kaka jothum wuotho ne ok ne wagocho kamoro achiel. Then after kia band mar Lady V emidonjo e ka Boyeta Woodawasi? Adhi awuok kanyo to adhi ka Fred Woodmadha. Fred Woodmadha mowero Mean Baby? Mowero Yae Mean Baby. And then kia kanyo? Ema koro adhi ka Boyeta. Ka Boyeta Woodawasi. Ma ibedo kode ka igone mana piano. Piano ni en gima isomo? En gima nidhi ne klas misomo? Kose en ichamo janjani? Piano ne an gi chuny mar ng'eyo. Nikech naneno kaka bul ok ne ber. Nagombo ni natime ago piano kaka joma moko. Koro Fred ne en band leader. To nong'eyo goyo piano. Koro nochuna mondo abed kode machiegni mondo opuonja mondo ang'e. Ni ne bul to koro ni neno mbele, ikoni piano ni ema ni mit ni mu. Ema naneno konego bed nade. Ming'eyo ma koro ema itimo nyaka sani. Ma tich go piano ni ema pidhi. Mane tija. Ma piano ni igoye mana ne Ohangla, igoye ne Odongo Swagg kende, kose igoye kata ni ka ng'ato luongi tich mamoro machalo crusade, machalo kuonde migoye piano mopogore opogore kata function moro amora, kata jathumbe mamoko. Dong koro ka onge tich, nikech en tich mang'e. Inyalo luo. Ng'ato nyalo luongi to idhi Nyalo gono. luonga to akony. Ok ang'e ni Boyeta Woodawasi ibedo go nyaka karang'o? Boyeta abubo kode aming'a saidi. Makoro en ema wuok ire kabiro kodongo ka. To gimoro mane timre ne gi accident chande noyudi kono? Macha to noyuda. Ma ibende nidhi gocho gi jothum goiko? Nadhi kodgi. Inyalo pimo noe matin? Gima notimre kacha, e yor accident ne watiyo gotieno. To wanindo yudo ka kinyne wadhi e chula no gokinyi. Ema koro dine wawuoge gimoro sa 1 okinyi ka wadhi. Koro ka wachopo mbele kuma ok inya neno kone, in e diere.
ema koro accident noyudo. Manyiso ni in achiel kuom jogo manotony e accident ni eri. Accident. Erokamano. Mosuru kode gi ajali mane otimore no ero. We thank God ni survive. Iwacho ni Bongisa, the meaning mar Bongisa en ang'o? Bongisa ni omi nang'o? Koso in ni papa kose chaki ni Bongisa? An kono chaka kamano mabe natamara to koro gimedo tamri. Kaka medo luongi. Imedo luongi. Koro ng'iya gima natimo koro. Agombo mondo mi ang'e ni to ang'o momiyo iwuondo ga Odongo? Odongo ywak ge thum sana ni Bongisa ema nowuondo Odongo. Ang'o momiyo iwuondo ga Odongo? Koso mano mana being creative ni Odongo loso mana i thum. Thum itedo. Ana ya kamano mar mondo mi ji moro. En kamano mar mi ji moro. But ok ni wuonde ga. Ni ne mani wuonde ni yo in yie bro nyumi rao. Rao go akuna, mili go akuna. En bedo creative mondo omi ji moro. Erokamano. Bongisa in gi family, maybe in gi wife, gi nyithindo and all that. So in Bongisa kaka in no? Piny masani ok nyal bet kendi kamano, nyaka ubed ji ariyo. Nyaka ubed ji ariyo. Mumakoru godo. Ukonyoru e mawaidha, left, right, center. Erokamano. Ok ang'e ni piano masani migoyo ni eri. Ki compare gi gita mane jothumbe machon ne goyo. Inyalo wacho ni korka gita gi piano in preference ni mane? Koso in mana piano ne miromo godo? Piano ema ang'eyo maler, gita to dak ariambe. Gita dak ariambe. To be inyalo gombo ng'eyo? Gita gike dhi mos to gita be sani onge market. Gita onge market, gike be dhi mos. Luoro mabor. Waya mimulo ng'eny. Teke. Piano teke. Shortcut. Manyiso ni sani kaka igocho Odongo Swagg. Odongo Swagg is the trending ohangla artist e Luo Nyanza kae. Odongo Swagg kaka sani trend e Luo Nyanza. Manyiso ni iwuotho kode kamoro amora midhiye, kuonde mogoche te. Dong koro nyaka beri nikech kalore. Ni lined tich. Experience ni mar tiyo go Odongo, inyalo pake kaka maromo nade? Odongo kaka nyalo pako. En ng'ama jaratero. Kowacho ni to wacho ni ok odok chien ok odhi mbele. Ok odhi mbele. Gima wacho no en ochung' ka. Erokamano. To chudo mar jo piano, kakoro kata ok in kende, jo piano mamoko kikata cross ohangla. Iyudo ka nitiere wach moro manyowuok ni jo ohangla, jo band members kata band directors. Nitie wach manyowuok ni band directors nitiere kaka odiyo ne band members mamoko piny. Iyudo ni ja ok chul maber, ja sheka kiang'o gini ka ok chul maber. Ok ang'e ni piano kae imiyou marom nade kok ikuot ni mae gimimiyowa. Gimimiyou no bende en gima nyalo chungo familia. Piano te kok in kende. Jogo magocho piano ne jo. Koro gima temo wacho. Kanyo koro luwre gi band mitiye. Ineno nitie band mimiyo siling 5. Ng'ato tiye mimiyo 1, ng'ato tiye kata mimiyo 10. Luwore gi kaka iwinjori gi boss ni. Erokamano. To penjo bende samoro de agombo penjo an kata japiny ne nyalo gombo penjo to kaluwore gi thuolo. Itiyo gi gig wajakoya gi? Gig wajakoya gi be itiyo go? Ineno gigi. Gigi to koro ok dang' ariambe. Ema tiyo kode matin. Para adier do. Iko ni wich nyaka yudi? Wich koro nyaka wayud mapiyo. Itiyo kode to matin. Mana mami juogi. Erokamano. Ago erokamano kuom kawo thuolo ni makende. Inyalo nyiso ne jopiny ni ng'ama gombo yudi, nyalo iga yudi nang'o? Bongisa. Yudi tek. Ng'ama dwa yudi, japiny madwa yudi koni Bongisa nyono waya mamit ndi. Omiyo thumbe Odongo mit nikech jawaya ok e chuny wach. Ok ja piano ni e chuny thum. Mano kadier. To ka in e chuny thum, to samoro ng'ato nyalo gombo ni kawuono to kadwa tudora gi jathum direct. An gi gira moro matin, tadwa ni mondo mi ago mana erokamano ne jawaya mamulo piano ni eri. Ng'ato nyalo yudi nang'o? Koso koro wabiro abira nyaka odi Manyata. Mano to koro awach namba. Awach namba. Wach namba. Bas an kaka yuda namba 901 14 05 0707. Erokamano. Ago erokamano kuom loso thuolo mari mondo mi ang'eyi mathoth ni ija kanye gi gigo eko mitimo e yori mar thum. Inenori kanye higni 5 mabiro. Pod inene piano ka koso nitiere kama idwa go step idhiye? Kanyo to koro thum ka to ato ma the best gima neno kanyo atin. As at now, this is the best. Wero kanyalo en gimotami. En gimotami. Thum. Chien to kayalo.